Kuna mume ambaye hajijui. Okao konsi prayombe tibosi kore. Kiti ya shilingi 10 akakalia. Iluongo Yesu mede mondo yudi wendo. Wanaita Yesu atembelee watu mgeni. Eode kama dakino. Kwake anakoishi. Ntigi ma Yesu kubiro to nyalo golo. Kuna kitu ambacho Yesu akikuja. Kata ntigi ma Yesu kubiro to nyalo kelo. Hata Yesu akikuja anaweza leo. Kawuono waluongo Yesu ni mwawendo. Tunamwita Yesu atutembelee. Okwame kom kanyo. Amekuwa mwaki. Chunyi malagi wacho ni niya. Watu wakuwa wanamwona. Asewinjo Yesu ni kanye chokruok. Tunaona wadui. Ilikuwa kipako Yesu to bed piny. Ilikuwa koki ya olinga linga. Samisi yo Yesu werigi Yesu. Pak Yesu Nyasaye. Iwinjo nadi? Unasikia vipi? Achungo le burmise. Naleta wa kuweka msingi. Achungo le burmise. Naleta wa kuweka msingi. Uketi wachua uwe chokruok. Aweke neno wanaume wanene. Sapon podi. Bado saa. Wadwa yamo. Tunataka kuhubiri. Kitu ariyo kende. Kwa watu wawili peke yao. Roho mkuu Nyasaye. Tok mano jothurwa. Baada ya hapo. Wan wan gi injili. Tuko na injili. Piny nyaka yawre. Mpaka usubuhi. Luongo nono Yesu. Haleluya. Ka kinde mana iwara thu. Wakati alikuwa anaenda muziki. Na wacho ni kawuono chieka ng'ani wamielo nyaka che. Alikuwa anasema kwa fulani tutacheza mpaka. Ang'o masinda ilero Yesu nyaka piny yawre. Kwa nini asieleze Yesu mpaka usubuhi? Abro lero gi jomong'e kama Yesu nogolo giyo. Wale ambao wanajua mali walitolewa. Dichuo michielo makia gima Yesu en. En oleme roho nikech dini dagi ne nitie roho. Ojatim neno moko mag oyuma. Neno mama wanopon koda e roho. Kendo kamineno ni dalawa nopong'o kembe. Onge neno manokele roho. An kilero Yesu nyakwaro bedi. Ona neno gik manokelo. Nokoso yali Yesu ng'wana. Ng'ato mochoko piny kokecho. Omiyo wana kasi wuor. Owacho ni winjo Yesu. An ma kawuono bironi. Adwa ni timna kama. Luongo nono Yesu. To tok lamo.